Wachana wa shule hapa. Mimi na habari iko gari pale, enda kwa gari. Tafadhali. Songa nyuma, pea watoto nafasi. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono Twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate hu, mbio, onera, morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate hu, mbio, onera, morome. Rudia bwana. Eh, donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate hu, mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate hu, mbio, onera, morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, twende, twende. Problem ni kubwa. Munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Ng'wen. Tayudo mana barua mondik gi permanent secretary mar local government mowacho ni, "Following your successful interview, we are pleased to appoint you the town clerk of Kisumu. And we wish you well in your future endeavors." Kane wan Kisumo kanyo, aparo ni wuod Kochieng' Kamarandiga manosiepna niluongo ni Otieno Karan, baba nomako lwete mobedo meya. Nobedo koso ok obedo Kisumo ka? Emomiyo adwa nanyisu ni jowa uneno kaka kidwaro gavana mokwongo e Kisumo County, baba nomako lwet ng'a? Ok en jakano miluongo ni ng'awa? Kaeto ndalo moko kabiro kaka nitimo rapar, rapar mar Aguko wuon Omoro, tayudo kouto aloka kuma nowacho notime tij missionary, to wawacho ni ma ng'ama nyalo konyo piny. An owuon ema samoro akwayo baba weruok nikech an ema namako lwet Outa katero ka baba tatero ir Dr. Oburu. To ei Kisumo ka uwinja, apo osebedo marach gi senators mwayiero. Ne uneno kouta wayiero, to koyiere modhi ni mondo odhi okony gavana tich, to chako mana lamo ne gavana ni gavana wani onego tho mondo okaw kom mar gavana. To kendo kamano tame ni to ok nowuondu ni en e ng'at baba ka. To kendo koro nye uneno kuma koro ochimo. Ok uwinjo kuma ochiko? Emomiyo adwa nanyisu ni jowa ma baba osemako lwetgi ka mochiemo moyieng' ema koro biro ni mondo chochi jopiny mondo kir gone baba kura. Ubro yie kodgi koso utamoru? Nikech nyicha owacho ni jomokwalowa ok wanyal dhi gone chongwa piny, uwinjo? Nikech ung'e ni baba nyicha oloyo ombulu kamano. To kendo nyiwakwe ni thurwa ka be ok wabi kete tugo. An nasewe yalo. Ok ung'e ni tinde ayalo e bunge. Koro yalo mar cases ni ncha weyo, to kogik kaka ncha neno gik moko timore to gitimore gi baba. Nyakwe nadok yawo law firm nikech ka ng'ato tugo gi nying baba. Ka ng'ato tugo gi nying baba, to koro abiro yiene ni go ng'ato aduma dhi yalo, onge ng'atwa mosetwe. Omiyo ok adwa dhi mabor molo kanyo. Adwa mana go erokamano ne MCAs wa gi party official. Aneno Bengo wuo Nyarai gini jodongwa kobedo Andere Ligongo gini mondo bi mondo wane shida ma untiere go. Uwinjo? Nikech baba obiro nikech ong'e chandruok ma untiere go mondo obi ogo e wang'e. Ok ung'e ni nye en oko mar Kenya. To uneno ka wuo Jaramogi odonjo. Urwake koso ok urwake? Miyeuru makofi wa kaduoko ne Jared gin. Erokamano, Jared. Aya, donge ber? Wach magombo ni baba wago ka. Baba, magi e jokano miwinjo. Jokano ni kodi, an e jatendgi sani. Sani an MP momako Kano te gi constituencies gi ang'wen mantie. Amako East, amako Nyando, amako Mufroni. Kendo Muhoroni MP be okelo mos mare. odhi e pinje ma ok onego bed ka. Baba, nitiere jowa manyo kech mar piny omiyo gwenyore e siasa marwa ni. Gidhi adhiya kendgi jang'wen kamano. Jogi te jo baba nyaka samolewo, onge ng'ama nyalo dhi, wan kodi nyaka samokethore. En kamano koso ok en kamano? Omiyo ok adwa ni baba bedo gi wasiwasi ni kano oyukni. An machung'ni an e kano to an ema an kode. Adwa ni ung'e ni ka nyocha oromo chieng' wuok tich, to baba ogona simu nodwara ofise urgently. To kachopo e ofis to okona ni odwa ni chieng' tich ang'wen odwa dhi neno jonyando manyo pi omuomo. Tadwa ni ung'e ni baba ok obiro abira. Baba nyocha owachona nokelo mogo ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi a gi mogo. Mar ariyo, baba nyo owachona niya, orungi mimodho lilo ramo ich. Baba okelo makati ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi chamo makati. Mit koso ok mit? Koro wang' watimo kama. Baba osemiya thuolo. Baba aka to dhi Ahero. To wacho ni odwa nadong' ka mondo make sure ni ng'ata ng'ata man ka oa gi mogo to oa gi makati. Omiyo baba osemiya thuolo nadong' ka mondo a make sure ni ji te oyuto. Sama baba dhi Ahero, nitiere MP ma wuod dala ma Kisumu Central ema bedo in charge. Sama baba dhi Ahero, en bende en wuod Ahero. Koro an ka adwa make sure ni semeji go owetega gi te oa gi gimoro eka wang' baba gonya mondo aka. Nikech kawuok aweu ka to samoro pok nyalo chachni. Koro gi luor makende, gi luor makende, wadwa ni ka wang' baba osewuoyo motieko, to wadwa kawo mine 10 kende, mine madongo. Mine 10 wadhi dhi kodgi e tie gari. Mine 10 kende, ok wadwa mine mang'eny. Nikech baba dwa timo negi gima iluongo ni launching mar chiemo mar Nyando constituency. Kosetimo ne mine 10, to en waweyo dhi, tadong' chien, koro amiyo ji chiembgi nyaka wang' uyudo duto. Ber koso ok ber? Amor mar wacho ni chiemo ma baba okelo oromo Nyando mangima, en ada wuotho kode Nyando mangima. Ok en chiemo mar ombaka, ok en chiemo mar Migingo kende, to baba okelo moromo Nyando te. Machakre kiny asweko wuoth nyaka kamoro amora. Kaka to wadhi Rabuor, ka waa Rabuor to wadhi Ranjira, ka waa Ranjira to wadhi Nambokana. Uyiena gi luor makende. Oh, Profesa, wamor kodi. Order. Order. Kawacho ni order tiling'. Profesa Peter Nyang' Nyong'o, gavana marwa, kinde duto ma pi omuomo, Professor is always with us. Professor oro joge ground to en bende obiro limowa. Omiyo Professor Nyasaye ogwedhi. Ka governors nyo dok e yiero, nyocha giwilo deputies te nikech thagogi. To deputy ma Kisumo nyo otiyo gi professor maber, ma gicha giyombo kendo, akia nadhi aketh chik cha gidhi tam mar 3. Gino osechanda. Professor ni ne ber ma gitam 3 kata 4. To koro ber neno Willy bende nika, bende wuod dalawa ka, to en bende adwa nagwele mondo obi owuo, nyo gitiyo gi gavana maber, Owila pimi, nyathiwa pimi, dhi ane imos jogi. Erokamano. Koro bang'e ma to orwako gavana, koserwako gavana to gavana luongonwa president, kaeto watieko atieka. Nyasaye ogwedhu, ero uru kamano. Erokamano Jericho Bura oe, Migingo oe. Baba obiro mondo omosu, donge ber? Muma wacho e buk mar Mathayo, ok an, buk mar Mathayo e Muma kare 25 kisomo 40 ni gimitimo ne chwech mara ka gin kod tabu itimona. Omiyo kawuono baba owuok mana Nairobi buore kobiro e dala mar Kisumo to ka Ngire ma e gavana gi wajumbe duto te man ka gi members of the county assembly mondo wabwa chung' kodu achiel. Ung'eyo ni wach mar pi maturo jonyando timore higa ka higa. To ung'eyo bende ni higa mokalo gi higa moro machielo cha nosewachi ni giminyalo tim mondo mi pi makani odog chien en ni gero Koru Soin Multipurpose Dam. Nyo gole budget kendo adwa nawach ne jowa MPs mondo otim ang'owa odhi otem matek odogi e budget mondo mi pi ma malo maturo otim ang'owa odog chien. Uyie? Joma oyie oting'ane badgi malo kama. Mogik awacho kama, baba, bech mogo pod tek, tek koso ok tek? Baba dhi ridne wuocha kamba. Baba, jowagi nigi nyithindo e udi, fees otamogi matero nyithindo ang'owa e skul. Waonge ang'owa fees. Odhi oridne, oridne kodhi oridne. Emomiyo nwadhi e maandamano. To gik manomiyo wadhi e maandamano pok otim kata diwa kata achiel. Wageno ni bura manyo dhi bedo e kind jo Azimio to kod joka e sirikal mar Yuda cha dhi bedo e yo madiera. To ka ok kamano, to gima baba owacho ema wadhi timo, donge kamano? Ere joma oyie kamano ting'ane badgi malo. Mogik mogik kabisa ni wacho ni kitiyo to ni atamalo adek igolo gi thuon ni dhi gergo udi mondo gikwal, mondo gikwal. Uyie koso udagi? Uyie koso udagi? Gichak giwacho niya ni gigolo mondo nyathi ka nyathi masomo e mbalariany ochul fees. To un uonge pesa mudhi chulogo fees. Udagi koso uyie? Udagi koso uyie? Baba konywa, dhi ridne wuoch ang'owa nat. Donge kamano? Adwa ni koro aluong Ngire mosetiyo matek. Ung'eyo ni kaunti nyosebiro ka mokelo chiemo mang'eny. Donge kamano? Ere jomoro kowar gi melo ting'ane bargi malo. Ngire. Asante sana, ero kamano. Kakadho kuom baba, jokanyanam untie? Mumor? Muchiek? Ah, aneno kuchiek adier. Ah, uwinjo? An ok adwa mere konga. Kosa wach ni ok adwa mere okonga? Ok adwa mere konga kawuono. Nikech wan gi wendo maduong' kendo mwadhialo, ok kamano? Adwa wacho gik moko ariyo kende motegno. Mokwongo, uneno ka wan gi shida. To jatelo maduong' mar piny Kenya mobiro ka en na baba. Ruto bobiro ka. Pamuru ni baba wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mar ariyo adwa wacho kama. Awinjo ka jomoko wacho ka ni kia jomoko dhi e UDA, kia nang'ono, jomowewa. An aseng'iyo joka man gi ok nyal pong'o lwetgi. Be nyalo pong'o? Bwana Yesu asifiwe. Omiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, ama sivyo? Sisi tuko, tutalinda Kenya na mwishowe tutakuwa na rais ambaye yuko hapa leo. Kao kamano, jomoyie gi wacho ting'na bargi malo. Omiyo wan wachung' kar tiendwa ka proper noun, wayiere. Koro wach mar Kano gi Nyando, adwa wacho gimoro achiel kende. Kano gi Nyando, wach mar flooding inyalo mana tieko ka sor Koru Soin multipurpose dam otim. Wayiere. Higa mokadho ne sirikal oketo milion 200 e budget ma contractor obiro e site mobiro gi machine yote, ok kamano? Kendo sani contractor ni e site. To gima rach madwa nyiso wabunge man ka ni king'iyo listi mar dams duto mibiro gero Kenya ka, Koru Soin multipurpose dam onge kanyo. Omiyo kata ibiro keto budget kanyo ok wang'eyo nikech oonge kanyo. Omiyo adwa wacho ni yani kochakre county government te mar joluo kata mar Region Economic Block. Counties assemblies te adwa ni gi pass resolution each county assembly ma ach sirikal mondo oger Koru Soin multipurpose dam. Gino osebedo e plan since 1951 kinde ukoloni nyaka sani. En e the oldest dam mosebedo planned Kenya ka. Mar ariyo akwa ni jobunge ma wan go ka be oter resolution e bunge, both assembly to gi senate, mondo wach mar Koru Soin multipurpose dam, as far as water policy, water implementation, irrigation and everything else, oket mbele karwa ka. Wayiero jomoyie oting'na badgi malo. Omiyo kawuono wan gi Azimio wa Migingo e nyim Prime Minister Raila Amolo Odinga ma jatendwa ni wan kaka wang'eye Koru Soin multipurpose dam nyaka ger. Wayiere nyaka timre nadi? Nyaka timre nadi? Uyiego uriwe lwedo. Erokamano. Mano kendo adwa mana adwa wacho. Ha? Iwacho ni? Eh? Oh, winyo thagou? Iwacho adier? Okay. Wach mar winyo be wabiro loso. Wayiere. Wayiere. Ana biro ka bende gi lori achiel mar chiemo. Mondo support baba, ok kamano. Mondo ube uchiem e tiende, ok kamano. Aba amedo moko ka uneno. To dak upamna muling' aling'a ni. Aya, erokamano. Koro adwa kawo thuoloni mondo aluong baba mondo obi olos kodu. Uyiere? Wayiere? Azimio! Azimio! Aya. Haya. Haya. Chini, mziki chini. Hello. Hello. Haya. Haya. Jothurwa. Umor. Uil. Uchiek. Erokamano. Kawuono. Hello. Hello. Nyocha naloso gaduma. Ta aloso bende kaeri gi Okelo. Jared. To wachona ni a Nyando olokre. Nyando pong'. Nyando pong' malich ahinya. Ohulo muomo. Moro wuok e nam. Moyiko piny. Jothurwa thagre. Chiemo onge. Koro yudo ka nyocha nadhi chom iluongo ni Shakahola. Kuma iyike ji kapod ngima. Kaeto akone abiro. Nyis jodala nabiro. Abiro. Tadhi dwaro gimoro mondo akel gi chiemo. Omiyo abiro kawuono. Abiro kawuono. Koro ne akelo gimoyudre mondo okel ne jopiny kech kik hiny ahinya. Ok kamano. To kata kamano, wach mar pi ma Nyando osebedo higni gi higni kiwacho ni dhi tieke to ok tieke. Pesa michamo to ok tieke. Pesa michamo to ok tim ang'o? Chakre mar higa 51 nochan idwa ketho wach mar kedo wach mar ohula ma Nyando. 61, 64, 68, 72, 78, 84 nyaka koro sani higni 72 kilando alanda idwa tieko wach mar ohula ma Nyando to pesa ema dhiye. Pesa mosedonjo e wach mar ohula ma Nyando ni en pesa maromo gero piny to onge gima osetimre. Koro nyocha mogik ni wabet piny gohuru makoni ni nyaka iket contractor mar gero dam miluongo ni Koru Soin. Uhuru noketo pesa mondiko koda contractor. Winjo maber? To sani ka nyo jogo odhi odonjo kucha, gidhi ng'ado pesa no oko. Uwinja? Ruto odhi ong'ado. Ndara mawuok cho iluongo ni Mamboleo kabiro nyaka Moroni kucha cha. Be noseketie pesa moketie contractor be gidhi gigolo. Uwinja? Nikech Ruto mare ni iluongo ni sirikal. Ni sirikal ma Ruto en managing director. To ng'at miluongo ni Gachietha to luwo bang'e. Uwinja? Uwinjo maber? Koro giwacho ni kambi gino ero nitie joma nigi shares to jomoko mang'eny, moko matin, moko be nitie maonge go. Uwinja? Nomiyo ka kora koni ok nogo nigi ombulu mi magi onge gi shares. Un una kamano. Tiju ugo osuru ka pesa dhi agulu kucha to gikawo gitero mana thuchegi. Koro sani oketi budget ma sani ni dams monego ger 12. So koro Soin ma ok en achiel kuomgi. Koro Soin mane oseket koda contractor ma jachien mane osebiro e site sani koro golo oko. Ok dhi bet kucha. Pesa no gol oter kuma Ruto dwaro ni obedie kucha ka. Gi Gachietha ma mare cha. Uwinja? Jothurwa. Emomiyo nyicha wachna ooyo. Wang'eyo gima ong'e gima notimre. Ong'e gima notimre. Ni ugo ombulu mapek ahinya. Ok nugo mapek. Kaka nugono nogore koda katok kodera kucha kamano. Kidhi Kisii kucha kamano. Kidhi kok piny Ukambani kamano. Nam Chumbi kamano. Piny Oria, Nairobi, Masai, ne wayudo ombulu counties Kenya ka county 32 moyombe. Uwinja? Ombulu ma kamano jo Ruto ne yombwa. Noyombwa. Ok noyombowa. Ne wayombe mabor ahinya. Uwinjo maber? To king'e ni en jalang'o. Tij lang'o en timo ang'o kuom dhok? Gitimo ang'o kuom dhok? Gikwalo dherwa. Gikwalo dherwa. Emomiyo nyicha wacho ni walawo dherwa nyaka watim nadi? Jothurwa uyie? Uyie? Mae wach manyo timre kae. Ni wach ma dherwa manyocha gikawo gichako nyiedho kucha cha nyaka waduoki. Koro jothurwa, kama wantie ni nyo wayiero tim madhi yalo kodgi. Otiende Amolo motele. Nyo gisechako yalo kucha. Ka giyalo maber to ber abera. Ka ok ber, ka ok ber, ka ok ber, to watimo nang'o? Watimo nang'o? Jothurwa ka kama antie ni ka osenyuolo thuondi madongo dongo malich ahinya. Kae mane nitie miluongo ni Otieno Rayier, Otieno Yo. Kama nitie Aguko Moro, Otuge Moso, Wargo Gonyo. Kama nitie Obong'o Abong'o, Obong'o Abwayo, Arwenyo Kunga, Ombok Thim, mago jonyanda mapek ahinya. Lang Jaramogi. Ma kane piny osewuok ni ii, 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 to koro onge dok chien. Emomiyo ng'ato ok nyal dhi kucha to kawo pesa kuom jothurwa to tero thurgi kucha. Sani nyo gikelo chik manyien idwa tero e bunge mar goyo jopiny osuru. Osuru mani kiyudo msara siling 100 to 60 dhi ni sirikal. Uyie kamano? Uyiego? Uyiego? Mano momiyo wanyisogi ni ma ok wanyal yie. Ni wan Azimio nyo osekwero wachno. Ni ok wayie. Kendo wakwero ji wabunge mamagi duto te nodhi opingo wachno. To nitie wabunge moko olokre apala ma nyabute. Apala ma nyabute. Nyokono mara in kanyocha ne wasekeli kucha mwamiyi kai wuoyi. Tineno ni wang'i tar, ineno ni wuoyi moro nitie kucha maber ahinya. To dhi adhiya kucha. Dhi kucha. To dhowa to watim nadi? Dhowa timo nadi? Mijumbe manoyier gi ODM Azimio to ringo dhi ka Kenya, Kenya kwisha. Otim nadi? Otim nadi? Ok oduoke piny ka. Oduoke ka mondo ogone ombulu manyien e chama ne cha. Okamano. Nikech nogoni ombulu gi chama mar ODM, ODM ringo koni, tinde ringo kocha. Kidhi kocha, dhi adhiya kabisa. Dhi adhiya kabisa. Okamano. To wayier ng'ama chielo mondo ochung' ni jothurwa. Jothurwa oyie kamano. Oyie kamano. Mae kaka weche dwa chalo gik mabiro kucha. Omiyo an adwa ni jothuru ochung' motegno. Aseng'iyo kama dhi cha. Aseng'iyo. Ang'eyo kama odhi kadhogo. Aseng'eyo kama odhi kadhogo. Nyocha ne giwuok kucha, giba mtoka na gi lisasi 10. Ni gidwa nega. Akoni ng'o? Ok unyal nyalo. Ok unyal nyalo. Omiyo jothurwa, adwa ringo sana dhi choo nyaka ombaka piny kucha. Ok kamano. To adwa ni mondo uchung' motegno kabisa. Kaka usechung' motegno. Jothurwa uyie? Ganam uyie? Uyie? Aheruru kamano ahinya. Koro Aya, bedu abeda mondi, kik iwuogi. Bed abeda kanyo, kik ichapni nikech idhi chapo activity moro baba nigo ka. Mokwongo, an gi lendo machiel ni MCAs ma Nyando, un unyalo accompany baba nyaka Ombaka nyaka Ahero, to nikech MCAs mamoko dhi assembly Kisumo nitiere business magidhi transact. Kopogore gi mano, wadwa ni baba opog ji mine 10 kende. Kae to ang' nwa release en odhi odwa flag nwa chiemo ma Nyando te officially. Kosetieko to in ibed abeda ka nikech kopogore gi chiemo basari manyi dwaro cha basari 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 bende akelo. Koro ka baba dhi to wadong' mana kamubedeno kik ichapni. Nyasaye ogwedhu. Patie kina mama nafasi waweze kupewa chakula na maafisa wa usalama tuwapatie viongozi nafasi, gavana, naibu wa gavana na wajumbe na wengine. Na Ruto noyombwa. Noyombwa. Ok noyombwa. Ne wayombe mabor ahinya. Uwinjo maber. To king'e ni en jalang'o. Tij lang'o en timo ang'o kuom dhok? Gitimo ang'o kuom dhok? Gikwalo dherwa. Gikwalo dherwa. Emomiyo nyicha wacho ni walawo dherwa nyaka watim nadi? Jothurwa uyie? Uyie? Mae wach manyo timore kae. Ni wach ma dherwa manyocha gikawo gichako nyiedho kucha cha nyaka waduoki. Koro jothurwa, kama wantie ni nyocha wayiero tim madhi yalo kodgi. Otiende Amolo motele. Nyo gisechako yalo kucha. Ka giyalo maber to ber abera. Ka ok ber, ka ok ber, ka ok ber, watimo nang'o? Watimo nang'o? Jothurwa ka, kama antie ni, ka osenyuolo thuondi madongo dongo malich ahinya. Kae mane nitie miluongo ni Otieno Rayier, Otieno Yo. Kama nitie Aguko Moro, Otuge Moso, war Gogonyo. Kama nitie Obong'o Abong'o, Obong'o Abwayo, Arwenyo Kunga, Ombok Thim, mago jo Nyando mapek ahinya, Lang Jaramogi. Maka ne piny osewuok ni hii, hii, hii. Ii. To koro onge dok chien. Emomiyo ng'ato ok nyal dhi kucha to kawo pesa kuom jothurwa to tero thurgi kucha. Sani nyo gikelo chik manyien idwa tere e bunge mar goyo jopiny osuru. Osuru mani kiyudo msara siling 100 to 60 dhi ni sirikal. Uyie kamano? Uyiego? Uyiego? Mano momiyo wanyisogi ni ma ok wanyal yie. Nyo wan Azimio nyo osekwero wachno. Ni ok wayie. Kendo wakwero ji wabunge mamagi duto te nodhi opingo wachno. To nitie wabunge moko olokre apala manyabute. Apala manyabute. Nyo wakono mara in kanyocha ne wasekeli kuche mwamiyi kai wuoyi. Tineno ni wang'i tar, ineno ni wuoyi moro nitie kucha maber ahinya. To dhi adhiya kucha. Dhi kucha. To dhowa watim nadi? Dhowa watimo nadi? Mijumbe manoyier gi ODM Azimio to ringo dhi ka Kenya piny kwisha. Otim nadi? Otim nadi? Ok oduoke piny ka. Oduog ka mondo ogone ombulu manyien e chama ne cha. Okamano. Nikech nogoni ombulu gi chama mar ODM, ODM ringo koni, tinde ringo kocha. Kidhi kocha, dhi adhiya kabisa. Dhi adhiya kabisa. Okamano. To wayier ng'ama chielo mondo ochung' ne jothurwa. Jothurwa oyie kamano. Oyie kamano. Mae kaka weche dwa chalo gik mabiro kucha. Omiyo an adwa ni jothurwa ochung' motegno. Nyamware. To lam donjo i michele nyaka Kabonyo Pombo. To wuok Pombo odonjo Nyang'ande. To noa Nyang'ande odhi chomore Korowe. Kaeto mar ariyo ne wuok Ahero kadhi nyaka Ombaka piny Singida. Kaeto mar adek ne wuok Awasi kadhi nyaka Katito. Mago ne baba osendiko ni nigo lam kendo pod wakwaye ni yorego nyaka gonwa gi lam mondo wabed kod wuoth mayom. Honorable Joshua Oron, MP Kisumu Central. Wamama hai! Ajo morwako baba ka ne badu malo, ne badu malo, ne badu malo, ne badu malo. Jodala untie. An maratin ka ok wabiro e tugo. Ka ok wabiro ang'owa? Tugo. Nyathi ma jaluo, ma nyar luo, nobukore ni pingo baba. Wachwado koso ok wachwadi? Ugidonjo ka koso utamogi? Jodala untie. An a nyathi dala, an wuod dala ka. An wuod dala koso ka wuod dala. An abiro mana ka gi Jared Okello mondo arwak baba. Urwako baba koso ok urwako? Jodala untie. Jokobura untie. Wan waonge tugo malo kacha. Wadhi chwado joka, jogo mapingo baba. Uwinjo koso ok uwinji? Ni kik gidonje gweng' ka ni gidwa chacho itwa. Ukwerogi koso ok ukwergi? Gonegi uru ni gulis. Gonegi uru ni shetani shindwe. Wabiro duogo mondo wago mbaka. Erokamano jodalawa. Adonge ber. Koro arwako senior mara. Senior nikech en notelo na od bura. But before I do that, let me say this. That Ruto has presented a finance bill whose object Ruto has presented a bill in parliament called Finance Bill, whose objective is to fleece innocent workers. You cannot have a government that wants to take 60% of people's pay, thereby remaining with only 40% to run their own affairs. That is unacceptable. As Parliament and as Azimio, we want to put it quite categorically here today that we shall not accept such a bill to see the light of the day. And MPs who will vote for that bill, we are going to catalog their names, publish them in all dailies, so that people can see who is not on the right side of our political history. We are not going to accept that. And we shall equally publish names of those who will vote against that bill, so that Kenyans can know those who are aligned to their plight and their objectives. Before then, let me invite my brother and friend, Honorable Manyakach Aduma Wonuwur Okil. Okil Kamaloka. Yalo cases te. Aya, wuoth to bor madhi ei polo, jonyao yweyo gidok e timbe piny, yor Sayun to onge kar yweyo. Erokamano jokochieng' untie, jomigingo untie. Ero uru kamano, kawuono wabiro gi baba gi nera ma gavana, ok uneno ka gichopo ka. Omiyo ka joma dongo ni nitie to kiwach mathoth. An abiro nikech seda momako ni okambung'e nomaka loka kocha. To adwa ni wanyisu ni wan joka baba, wawacho ni wan joka nyanamodwa en ot adi. Ung'e ni ka an ndalo moko ne an Kisumo kok uwinja katiyo as a town clerk. An ne ok apply tich nadwaro. Wuod Jaramogi ni em nong'iya to wacho na Aduma komino tho koro adwaro ng'ama rito Kisumo. Ting'e ni ndalo ka ne nitie mana ndege achiel kende mabiro Kisumo. Ne en wuok tich ka gik tich ang'wen. Tayudo mana barua mondik gi permanent secretary mar local government mowacho ni following your successful interview we are pleased to appoint you the town clerk of Kisumu. And we wish you well in your future endeavors. Kane wan Kisumo kanyo, aparo ni wuod Kochieng' Kamarandiga manosiepna niluongo ni Otieno Karan, baba nomako lwete mobedo meya. Nobedo koso ok obedo Kisumo ka? Emomiyo adwa nanyisu ni jowa uneno kaka kidwaro gavana mokwongo e Kisumo kanti baba nomako lwet ng'a ok en jakano miluongo ni ng'awa. Kaeto ndalo moko kabiro kaka nitimo rapar, rapar mar Aguko wuon Omoro, tayudo kouto aloka kuma nowacho notime tij missionary to wawacho ni ma ng'ama nyalo konyo piny. An owuon ema samoro akwayo baba weruok nikech an ema namako lwet Outa katero ka baba tatero ir Dr. Oburu. To ei Kisumo ka uwinja, apo osebedo marach gi senators mwayiero. Ne uneno kouta wayiero, to koyiere modhi ni mondo odhi okony gavana tich, to chako mana lamo ne gavana ni gavana wani onego tho mondo okaw kom mar gavana. To kendo kamano tame ni, to ok nowuondu ni en e ng'at baba ka. To kendo koro nye uneno kuma koro ochimo, ok uwinjo kuma ochiko. Emomiyo adwa nanyisu ni jowa ma baba osemako lwetgi ka mochiemo moyieng', ema koro biro ni mondo ochochi jopiny mondo kik gone baba kura. Ubro yie kodgi koso utamoru? Nikech nyicha owacho ni jomokwalowa ok wanyal dhi gone chongwa piny, uwinjo? Nikech ung'e ni baba nyicha oloyo ombulu kamano. To kendo nyiwakwe ni thurwa ka be ok wabi kete tugo. An nasewe yalo, ok ung'e ni tinde ayalo e bunge. Koro yalo mar cases ni nyicha weyo, to kogik kaka nyicha neno gik moko timore to gitimore gi baba, nyakwe nadok yawo law firm, nikech ka ng'ato tugo gi nying baba, ka ng'ato tugo gi nying baba, to koro abiro yiene ni go ng'ato Aduma dhi yalo, onge ng'atwa mosetwe. Omiyo ok adwa dhi mabor molo kanyo. Adwa mana go erokamano ne MCS wa gi party official. Aneno Bengo wuo Nyarai gini jodongwa kobedo Andere Ligongo gini mondo bi mondo wane shida ma untiere go. Uwinjo? Nikech baba obiro nikech ong'e chandruok ma untiere go mondo obi ogo e wang'e. Ok ung'e ni nye en oko mar Kenya. To uneno ka wuo Jaramogi odonjo. Urwake koso ok urwake? Miyeuru makofi waka duoko ne Jared gin. Erokamano Jared. Aya donge ber. Wach magombo ni baba wago ka. Baba magi e jokano miwinjo. Jokano ni kodi an e jatendgi sani. Sani an MP momako Kano te gi constituencies gi 4 mantie. Amako East, amako Nyando, amako Mufroni. Kendo Muhoroni MP be okelo mos mare odhi e pinje ma ok onego bed ka. Baba nitiere jowa manyo kech mar piny omiyo gwenyore e siasa marwa ni. Gidhi adhiya kendgi jang'wen kamano. Jogi te jo baba nyaka samolewo onge ng'ama nyalo dhi wan kodi nyaka samokethore. En kamano koso ok en kamano? Omiyo ok adwa ni baba bedo gi wasiwasi ni Kano oyukni. An machung'ni an e Kano to an ema an kode. Adwa ni ung'e ni kanyocha oromo chieng' wuok tich to baba ogona simu nodwara ofise urgently. To kachopo e ofis to okona ni odwa ni chieng' tich ang'wen odwa dhi neno jonyando manyo pi omuomo. Tadwa ni ung'e ni baba ok obiro abira. Baba nyocha owachona nokelo mogo ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi a gi mogo. Mar ariyo, baba nyo owachona niya, orungi mimodho lilo ramo ich. Baba okelo makati ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi chamo makati. Mit koso ok mit? Koro wang' watimo kama. Baba osemiya thuolo. Baba aka to dhi Ahero. To wacho ni odwa nadong' ka mondo make sure ni ng'ata ng'ata man ka oa gi mogo to oa gi makati. Omiyo baba osemiya thuolo nadong' ka mondo make sure ni ji te oyuto. Sama baba dhi Ahero, nitiere MP ma wuod dala ma Kisumu Central ema bedo in charge. Sama baba dhi Ahero, en bende en wuod Ahero. Koro an ka adwa make sure ni semeji gi owetega gi te oa gi gimoro eka wang' baba gonya mondo aa ka. Nikech kawuok aweu ka to samoro pok nyalo chachni. Koro gi luor makende, wadwa ni ka wang' baba osewuoyo motieko to wadwa kawo mine 10 kende, mine madongo, mine 10 wadhi dhi kodgi e tie gari. Mine 10 kende, ok wadwa mine mang'eny. Nikech baba dwa timo negi gima iluongo ni launching mar chiemo mar Nyando constituency. Kosetimo ne mine 10 to en waweyo dhi tadong' chien koro amiyo ji chiembgi nyaka wang' uyudo duto. Ber koso ok ber? Amor mar wacho ni chiemo ma baba okelo oromo Nyando mangima, en ada wuotho kode Nyando mangima. Ok en chiemo mar ombaka, ok en chiemo mar Migingo kende, to baba okelo moromo Nyando te. Machakre kiny asweko wuoth nyaka kamoro amora. Kaka to wadhi Rabuor, ka waa Rabuor to wadhi Ranjira, ka waa Ranjira to wadhi Nambokana. Uyiena gi luor makende. Oh, Profesa wamor kodi. Order. Order. Kawacho ni order tiling'. Profesa Peter Nyang' Nyong'o, gavana marwa, kinde duto ma pi omuomo, Professor is always with us. Professor oro joge ground to en bende obiro limowa. Omiyo Professor Nyasaye ogwedhi. Ka governors nyo dok e yiero, nyocha giwilo deputies te nikech thagogi. To deputy ma Kisumo nyo otiyo gi professor maber ma gichak giyombo kendo akia nadhi aketh chik cha gidhi tam mar 3. Gino osechanda. Professor ni ne ber ma gitam 3 kata 4. To koro ber neno Willy bende nika, bende wuod dalawa ka, to en bende adwa nagwele mondo obi owuo, nyo gitiyo gi gavana maber, Owila pimi, nyathiwa pimi, dhi ane imos jogi. Erokamano. Koro bang'e ma to orwako gavana, koserwako gavana to gavana luongonwa president, kaeto watieko atieka. Nyasaye ogwedhu, ero uru kamano. Erokamano Jericho Bura oye! Migingo oye! Baba obiro mondo omosu donge ber. Muma wacho e buk mar Mathayo, ok an, buk mar Mathayo e Muma kare 25 kisomo 40 ni gimitimo ne chwech mara ka gin kod tabu itimona. Omiyo kawuono baba owuok mana Nairobi buore kobiro e dala mar Kisumo to ka Ongire ma e gavana gi wajumbe duto te man ka gi members of the county assembly mondo wabwa chung' kodu achiel. Ung'eyo ni wach mar pi maturo jonyando timore higa ka higa. To ung'eyo bende ni higa mokalo gi higa moro machielo cha nosewachi ni giminyalo tim mondo mi pi makani odog chien en ni gero Koru Soin Multipurpose Dam. Nyo gole budget kendo adwa nawach ne jowa MPs mondo otim ang'owa odhi otem matek odogi e budget mondo mi pi ma malo maturo otim ang'owa odog chien. Uyie? Joma oyie oting'ane badgi malo kama. Mogik awacho kama, baba, bech mogo pod tek, te koso ok tek? Baba dhi ridne wuocha kamba. Baba, jowagi nigi nyithindo e udi, fees otamogi matero nyithindo ang'owa e skul. Waonge ang'owa fees. Odhi oridne, oridne kodhi oridne. Emomiyo nwadhi e maandamano. To gik manomiyo wadhi e maandamano pok otim kata diwa kata achiel. Wageno ni bura manyo dhi bedo e kind jo Azimio to kod joka e sirikal mar Yuda cha dhi bedo e yo madiera. To ka ok kamano, to gima baba owacho ema wadhi timo, donge kamano? Ere joma oyie kamano ting'ane badgi malo. Mogik mogik kabisa ni wacho ni kitiyo to ni tatamalo 3 igolo gi thuon ni dhi gergo udi mondo gikwal, mondo gikwal. Uyie koso udagi? Uyie koso udagi? Gichak giwacho niya ni gigolo mondo nyathi ka nyathi masomo e mbalariany ochul fees. To un uonge pesa mudhi chulogo fees. Udagi koso uyie? Udagi koso uyie? Baba konywa, dhi ridne wuoch ang'owa nat. Donge kamano? Adwa ni koro aluong Ngire mosetiyo matek. Ung'eyo ni kaunti nyosebiro ka mokelo chiemo mang'eny. Donge kamano? Ere jomoro kowar gi melo ting'ane bargi malo. Ngire. Asante sana, ero kamano. Kakadho kuom baba, jokanyanam untie? Mumor? Muchiek? Ah, aneno kuchiek adier. Ah, uwinjo? An ok adwa mere konga. Kosa wach no ok adwa mere okonga? Ok adwa mere konga kawuono. Nikech wan gi wendo maduong' kendo mwadhialo, ok kamano? Adwa wacho gik moko ariyo kende motegno. Mokwongo, uneno ka wan gi shida. To jatelo maduong' mar piny Kenya mobiro ka en na baba. Ruto bobiro ka. Pamuru ni baba wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mar ariyo adwa wacho kama. Awinjo ka jomoko wacho ka ni kia jomoko dhi e UDA, kia nang'ono, jomowewa. An aseng'iyo joka man gi ok nyal pong'o lwetgi. Be nyalo pong'o? Bwana Yesu asifiwe. Omiyo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, ama sivyo? Sisi tuko, tutalinda Kenya na mwishowe tutakuwa na rais ambaye yuko hapa leo. Kao kamano, jomoyie gi wacho ting'na bargi malo. Omiyo wan wachung' kar tiendwa ka proper noun, wayiere. Koro wach mar Kano gi Nyando, adwa wacho gimoro achiel kende. Kano gi Nyando, wach mar flooding inyalo mana tieko ka Koru Soin Multipurpose Dam otim. Wayiere. Higa mokadho ne sirikal oketo milion 200 e budget ma contractor obiro e site mobiro gi machine yote, ok kamano? Kendo sani contractor ni e site. To gima rach madwa nyiso wabunge man ka ni king'iyo listi mar dams duto mibiro gero Kenya ka, Koru Soin multipurpose dam onge kanyo. Omiyo kata ibiro keto budget kanyo ok wang'eyo nikech oonge kanyo. Omiyo adwa wacho ni yani kochakre county government te mar joluo kata mar Region Economic Bloc, counties assemblies te, adwa ni gi pass resolution each county assembly ma ach sirikal mondo oger Koru Soin multipurpose dam. Gino osebedo e plan since 1951 kinde ukoloni nyaka sani. En e the oldest dam mosebedo planned Kenya ka. Mar ariyo, akwa ni jobunge ma wan go ka be oter resolution e bunge, both assembly to gi senate, mondo wach mar Koru Soin multipurpose dam, as far as water policy, water implementation, irrigation and everything else, oket mbele karwa ka. Wayiero jomoyie oting'na badgi malo. Omiyo kawuono wan gi azimio wa Migingo e nyim Prime Minister Raila Amolo Odinga ma jatendwa ni wan kaka wang'eye, Koru Soin multipurpose dam nyaka ger. Wayiere nyaka timre nadi? Nyaka timre nadi? Uyiego uriwe lwedo. Erokamano. Mano kendo adwa mana adwa wacho. Ha? Iwacho ni? Eh? Oh, winyo thagou? Iwacho adier? Okay. Wach mar winyo be wabiro loso. Wayiere. Wayiere. Ana biro ka bende gi lori achiel mar chiemo. Mondo support baba, ok kamano? Mondo ube uchiem e tiende, ok kamano? Aba medo moko ka uneno. To dak upamna muling' aling'a ni. Aya, erokamano. Koro adwa kawo thuoloni mondo aluong baba mondo obi olos kodu. Uyiere? Wayiere? Azimio! Azimio! Aya. Haya. Haya. Chini, mziki chini. Hello. Hello. Haya. Haya. Jothurwa. Umor. Uil. Uchiek. Erokamano. Kawuono. Hello. Hello. Nyocha naloso gaduma. Ta aloso bende kaeri gi Okelo. Jared. To wachona ni a Nyando olokre. Nyando pong'. Nyando pong' malich ahinya. Ohulo muomo. Moro wuok e nam. Moiko piny. Jothurwa thagre. Chiemo onge. Koro yudo ka nyocha nadhi chomo iluongo ni Shakahola. Kuma iike ji kapod ngima. Kaeto akone abiro. Nyis jodala nabiro. Abiro. Tadhi dwaro gimoro mondo akelnegi chiemo. Emomiyo abiro kawuono. Abiro kawuono. Koro ne akelo gimoyudre mondo okel ne jopiny kech kik hiny ahinya. Ok kamano? To kata kamano, wach mar pi ma Nyando osebedo higni gi higni kiwacho ni dhi tieke to ok tieke. Pesa michamo to ok tieke. Pesa michamo to ok tim ang'o? Chakre mar higa 51 nochan ni idwa ketho wach mar keto wach mar ohula ma Nyando. 61 64, 68, 72, 78, 84, nyaka koro sani higni 72 kila ndalo idwa tieko wach mar ohula ma Nyando to pesa ema dhiye. Pesa mosedonjo e wach mar ohula ma Nyando ni en pesa maromo gero piny to onge gima osetimre. Koro nyocha mogik ni ne wabet piny gi Uhuru ma koni ni nyaka iket contractor mar gero dam miluongo ni Koru Soin. Uhuru noketo pesa mondiko koda contractor. Winjo maber? To sani ka nyo jogo odhi odonjo kucha, gidhi ng'ado pesa no oko. Winja? Ruto odhi ong'ado. Ndara mawuok cho iluongo ni Mamboleo kabiro nyaka Muhoroni kucha cha. Be noseketie pesa moketie contractor be gidhi gigolo. Winja? Nikech Ruto mare ni iluongo ni sirikal. Ni sirikal ma Ruto en managing director. To ng'at miluongo ni Gachietha to luwo bang'e. Winja? Winja maber? Koro giwacho ni kambe ginoero nitie joma nigi shares, to jomoko mang'eny, moko matin, moko be nitie maonge go. Winja? Nomiyo ka kora koni ok nogo nigi ombulu mi magi onge gi shares. Un una kamano. Tiju ugo osuru ka pesa dhi agulu kucha to gikawo gitero mana thuchegi. Koro sani oketi budget ma sani ni dams monego ger 12. So koro Soin ma ok en achiel kuomgi. Koro Soin mane oseket koda contractor ma jachien mane osebiro e site sani koro golo oko. Ok dhi bet kucha. Pesa no gol oter kuma Ruto dwaro ni obedie kucha ka. Gi Gachietha ma mare cha. Uwinja? Jothurwa. Emomiyo nyicha wachna ooyo. Wang'eyo gima notimre. Ung'eyo gima notimre. Ni ugo ombulu mapek ahinya. Ok nugo mapek. Kaka nugono nogore koda katok Kodera kucha kamano. Kidhi Kisii kucha kamano. Kidhi kok piny Ukambani kamano. Nam Chumbi kamano. Piny Oria, Nairobi, Masai, ne wayudo ombulu counties Kenya ka county 32 moyombe. Uwinja? Ombulu ma kamano Ruto ne yombwa. Noyombwa. Ok noyombowa. Ne wayombe mabor ahinya. Uwinja maber? To king'e ni en jalang'o. Tij lang'o en timo ang'o kuom dhok? Gitimo ang'o kuom dhok? Gikwalo dherwa. Gikwalo dherwa. Emomiyo nyicha wacho ni walawo dherwa nyaka watim nadi? Jothurwa uyie? Uyie? Mae wach manyo timre kae. Ni wach ma dherwa manyocha gikawo gichako nyiedho kucha cha nyaka waduoki. Koro jothurwa, kama nitie ni wayiero tim madhi yalo kodgi. Otiende Amolo motele. Nyo gisechako yalo kucha. Ka giyalo maber to ber abera. Ka ok ber, ka ok ber, ka ok ber, watimo nang'o? Watimo nang'o? Jothurwa ka kama antie ni ka osenyuolo thuondi madongo dongo malich ahinya. Kae mane nitie miluongo ni Otieno Rayier, Otieno Yo. Kama nitie Aguko Moro, Otuge Moso, Wargo Gonyo. Kama nitie Obong'o Abong'o, Obong'o Abwayo, Arwenyo Kunga, Ombok Thim, mago jonyanda mapek ahinya. Lang Jaramogi. Ma kane piny osewuok ni ii, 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 to koro onge dok chien. Emomiyo ng'ato ok nyal dhi kucha to kawo pesa kuom jothurwa to tero thurgi kucha. Sani nyo gikelo chik manyien Gidwa tere e bunge mar goyo jopiny osuru. Osuru mani kiyudo msara siling 100 to 60 dhi ni sirikal. Uyie kamano? Uyiego? Uyiego? Mano momiyo wanyisogi ni ma ok wanyal yie. Nyo wan Azimio nyo osekwero wachno. Ni ok wayie. Kendo wakwero ji wabunge mamagi duto te nodhi opingo wachno. To nitie wabunge moko olokre apala manyabute. Apala manyabute. Nyo wakono mara in kanyocha ne wasekeli kucha mwamiyi kai wuoyi. Tineno ni wang'i tar, ineno ni wuoyi moro nitie kucha maber ahinya. To dhi adhiya kucha. Dhi kucha. To dhowa to watim nadi? Dhowa watimo nadi? Mijumbe manoyier gi ODM Azimio to ringo dhi ka Kenya, Kenya kwisha. Otim nadi? Otim nadi? Ok oduoke piny ka. Oduog ka mondo ogone ombulu manyien e chama ne cha. Okamano. Nikech nogoni ombulu gi chama mar ODM, ODM ringo koni, tinde dwa ringo kocha. Kidhi kocha, dhi adhiya kabisa. Dhi adhiya kabisa. Okamano. To wayier ng'ama chielo mondo ochung' ni jothurwa. Jothurwa oyie kamano. Oyie kamano. Mae kaka weche dwa chalo gik mabiro kucha. Omiyo an adwa ni jothuru ochung' motegno. Aseng'iyo kama dhi cha. Aseng'iyo. Ang'eyo kama odhi kadhogo. Aseng'eyo kama odhi kadhogo. Nyocha ne giwuok kucha, giba mtoka gi lisasi 10. Ne gidwa nega. Akoni ng'o? Ok unyal nyalo. Ok unyal nyalo. Omiyo jothurwa, adwa ringo sana adhi cho nyaka Ombaka piny kucha. Ok kamano? To adwa ni mondo uchung' motegno kabisa. Kaka usechung' motegno. Jothurwa uyie? Ganam uyie? Uyie? Aheruru kamano ahinya. Koro Aya, bedu abeda mondi, kik iwuogi. Bed abeda kanyo, kik ichapni nikech idhi chapo activity moro baba nigo ka. Mokwongo, an gi lendo machiel ni MCAs manyando, un unyalo accompany baba nyaka Ombaka nyaka Ahero, to nikech MCAs mamoko dhi assembly Kisumo nitiere business magidhi transact. Kopogore gi mano, wadwa ni baba opog ji mine 10 kende. Kae to ang' nwa release en odhi odwa flag nwa chiemo manyando te officially. Kosetieko to in ibed abeda ka nikech kopogore gi chiemo basari manyidwaro cha basari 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 bende akelo. Koro ka baba dhi to wadong' mana kama ubedeno kik ichapni. Nyasaye ogwedhu. Patie kina mama nafasi waweze kupewa chakula na maafisa wa usalama tuwapatie viongozi nafasi, gavana, naibu wa gavana na wajumbe na wengine.